e bula manyien mar somo kata oyo kalore ni nitiere weche makoni kod kocha mosetuch ahinya to e sirikal manyien ni. Kwachako kodi korka kori Wicliffe, in kaka jalonye weche go mag somo, iparo ni CBC e pacho ka ochomo kanye? Erokamano ahinya. Kawachako gi chenro manyien mar CBC ma wan godo e kinde masani, aparo ni wan kaka oganda konyalo miyo sirikal kinde mondo CBC oket e ong'ala mowinjore, wadhi chopo kama onego bed ni wachope gi gombowa kendo gi pachowa. Nimar lokruok ok en ga gima yot kata kind ngimawa kaka dhano. To kwa miyo chenro kinde mowinjore, wadhi chopo kama wadwaro, nikech kawachako kata ka wadhi bang'e higa mar 2017 sirikal ne onge gi mpango maber ahinya kaluwore kod budgetary allocation ne chenro mar somo. Kech ka wadok chien atamalo 17 emane sirikal chiwo kuom somo. To e kinde no bende mane